Nasari Skunde maromo 348 kaunti ma Migori dhi chako somo e yor lony ma nyasani kochakore higa manyien. Mae timore bwo chenro mar tiyo kod lony ma nyasani e somo misiro koda piny owacho ma kaunti ma Migori kotendo koda riwruok mar EIDU. Jojuma nigi mathoth. E chenro ni mar tiyo kod lony ma nyasani e wechego mag somo, riwruogno mar EIDU dhi siro skunde maromo 348 kuom sikunde mag nasari maromo 695 e kaunti ma Migori e kinde mar higa achiel ka gitiyo kod omenda maromo $41 million. Nyithindwa ma jo ECD gi opuonjre weche mag teknoloji chon kapod gin kanyo ma chakre higa manyien nus mag sikundewa e Migori County ka wan gi skunde 695 mag ECD. Kuom 695 mar ECD, skunde 348 program ni dhi chakore January. So be tracking the assessment, the learning lessons, and all this will be on our digital platform that we'll be able to share with the county. So in this partnership, we'll provide the devices plus the software, and we'll be able to track through, and as well as provide extension staff. Will be working closely with the Department of Education to ensure that the program implementation is successful. Lilian Avukwe, riwruogno mar EIDU, wacho ni e bwo chendroni gidhi chiwo gige somo mar lony ma nyasani kendo tiego jopuonj e kaunti ma Migori e yor somo kaiti kod lony ma nyasani. So we will provide a full package whereby we will train the ECD teachers, and then they'll go lower and provide the trainings to the ECD children. And our program is digital first. Avukwe wacho ni bang' siro skunde gi kuom higa achiel, kaunti ma Migori dhi nyime kod chendroni kendo yara nyaka skunde moko mag nasari ma odong' e kaunti ma Migori mangima. We'll be supporting the program for 1 year and a possibility of extension. So when we do our rough calculations, we are providing the county with around 41 million support for the first 1 year with a possibility of providing an extension. Jatend migao no mar somo e kaunti Migori Habrobi wach ni chenro ni mar somo e yor lony ma nyasani dhi konyo ni somo no mar CBC ochopo makare e skunde mag nasari e kaunti ma Migori. We have taken this step to ensure that when we are handling the CBC, our students are not left behind. They are well equipped, and this is a digital world, and Migori is always setting the pace. So quality learning is our priority. Robi wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori dhi nyime kod ndiko jopuonj moromo kendo neno ni kuonde somo mag nasari obed rang'iny maber mondo jopuonj obed kod lwasi makare mar somo. Secondly, we are recruiting more ECD teachers in the just concluded ECD classrooms to ensure that even the environment is very conducive. Previously, you saw us receiving chairs, tables and chairs, very modern tables and chairs in partnership with Love Fund and Mama Ochilo Foundation to ensure that everything will be set and the environment will be conducive in our schools. County ma Migori achiel kuom counties 33 e Kenya mangima, riwruokno mar EIDU siro somo yor lony ma nyasani e kuonde somo mag nasari. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kambi mar Safaricom dhi nyime kod safar mar dhialo kastebege kod mich kuom chung kodgi kuom higni 24 nyaka ne gichak chwalo chenro gi pacho kae. Safari County ma Nairobi